Kimemia benentie. Aparo ni gimonego jopiny ong'e niya, ka kom mar waziri ni kao, ok onego tug siasa. Emani winjo ka wacho moko ka wacho ni chik wacho ni they shall not be members of parliament. Nitie gimomiyo chik wacho mano. Manyiso ni koro in loyalty mari into the appointing authority. Mine president mumi tijno. Omiyo kata kidhi e ground onego beni tiyo tich momi mar ofisi no. Ok ni kori dhini kogiko weekend tiwacho niya ni anadwa pango delegation mar ji mondo ane ni ji adi maromo go Kisumu. Mondo ung'e ni magi jok mantiere godo. En ni office mitiyo neno kata kidhi e ground to okinya wacho ni koro kaka wanda isa ni koro wacho ni en minister mar omiyo kodhi to penjo josiani ma connectivity onge del ni gitata nyaka yud stima onego beni gimotimo Siaya temo timo Kisumu temo timo Homa Bay temo timo Baringo temo timo Garissa maonge kamibro wache ni koro kae otime maber moingo kamachielo nkech en loyalty ne is to the appointing authority o kata ODM owuokeno kata ODM no onge kamobro tero ne to do list ni anumi ati koro magi gik masetimonu e ground kaka ja ODM obet kotimo tich mar serikal oketi manifesto ne omiyo kata ka koro duogo 2027 onyiso jopiny dwaro lemo chiemo wuok office no koro nyiso geni an koro adwa timo ang'o adwa chung okonyal bedo waziri to campaign ne gavana kato bedo waziri to campaign ne MP wa kuodhni egi kuodhna gimoro mapiyo piyo ngeni sani ka jogo sachamo muma kwadwa dhi neno Ruto ngeni wandaye mwamanyo